Chon kapoda tene ta winjo kama makono ya tenga ndeng. Kapoda tene ta winjo kama mawacho do mera. Hakuni maber kabisa. Hakuni maber kabisa. Ni koro tu wabiru maraj. Wabiru mayore yore. Inyalo neno kaka seronyo gibonza na bwana koro taraj. Sani koro taraj. Hakuni maber kabisa. Ni tarika paga berio. Tarika paga berio manibedi Saturday. Girls Club. Sani koro ne deketore. Girls Club deketore. Wan kachacha enogo koshon maduong kabisa koshon okoshon maduong kabisa miluongo ni papati koro release nwagi miluongo ni double release manyiso ni thumbe areyo double release thumbe areyo jo thumbe mane ber kanyono endo wan godongo swag atutinge gi malo adwa ni kete kama imake kama kore kichwado gi nyundo bange no kore ka wan gi Fredi Jakadongo madisco Fredi Jakadongo madis ani lava na la monengema dagengema meyero agana na monengema dagengema meyero landlord anwa monengema odagengema kore ka wan ka chacha gibondi jasoba omera poka koni ni wan ka chacha be godos odos jasoba odos jasoba ni kacha eno mena koni ni atibiro bedo mamit mokalo donjo uyweyo mokalo donjo seling 100 abich kende donjo seling 100 abich kende 500 no igo e picha 500 no inyalo yudo nyadende moro 500 no imere 500 no imiele ne man 500 no matumbo moro binya yudo 500 no akoni tari kapaka berio Girls Club ne Girls Club kibozi ne ben mugwenyore jogo e komono chwak bodho jogo e komono chwak bodho wan ka chacha gi MC Otamo wang mogo wuodo kana wan ka chacha gi ex Japan Ludhe Dongo wan ka chacha gi Japeng Lora wan ka chacha endo gi Omari Nash chieno jemo ne mbele chiene mineno to mbele miyoko omeda biro bedo mamit maratai waro muru Girls Club kibozi asewuok ngaduru kamera gi ngata ngaduru gi mondo wadhi uru Girls Club kibozi